Mwalimu ntie giwono autonomy mana giwacho kanyo ni autonomy ni lazima ne giwer kacha lernwa ne to ma en ang'o to gidwaro nang'o. Linde wach mar autonomy ni e wach makoro kadipo nitie gima buoga e puonj ka en wach mar autonomy no. Kane wachako debate mar CBC makoro wan e CBE ni ne wachako ni wan gi 2 years of early learning to gi 6 years of primary to gi 3 years of junior school to gi 3 years of senior school. Kato ne ka watime election ma 2022 no waseng'eyo ni jok manie e junior school ne dhi chake secondary kocha. To ka election otim to one of the major statement ma president mar piny nowacho chieng'no mano bedo inaugurated nowacho ni in education ta I establish a committee the advice kaka way forward. That presidential working party no commit gimiluongo ni atrocity mowacho ni wa domicile junior school e primary school. Gima notimore ni Teacher Service Commission no ko follow gino gi function. Junior school no yaw gi a fresh group of teachers, majority of whom ne gin jok mondik manyien. To feelings magi ne gi feel ni jok mantiere environment mana gi dhieno ne gihewo gi somo. Kore kaka jogo ne supervise gi iwinjo gino. Mano problem mobedo created gi sirikal itself by kao that cohort mar transition mar 3 distinct classes grade 7, 8 and 9 okete primary school. Koro jogo dwaro gimiluongo ni autonomy. Gidwa ni environment ma gintiere no giyud a separate administration mopogore gi ma gintiere no mag primary no. Gidwar ni head of institution obed their head. Manende koko mantiere sani autonomy manende pressure man gumugik ma deal go kaka in the union. Because sani junior school teachers are part of my structure. Bede branch nyaka headquarter. In fact kawuono ne wa meet the first meeting bang' our election. Pok miya kata congratulations no chibed elected. Mano bende in gi gopo. Congratulations. No atime election tarik 18. Mamano omiyowa a group, omiyowa one person my junior school ma part of us in the headquarters. In fact, koro feel represented. Mamano to inclusion makoro wasekalo that stage. To koro the major task mawango erika kwa nyalo achieve autonomy for that cohort. Wang'eyo ni the ministry wacho gino nego beni elicit gimiluongo ni a debate. Nito bende one in the context mar education be jogo are well placed kama gitiere. Tikech wadwa dak kata gi conflict to jogi mock room to jogi puonjo nyithindwa to kendo kanyo ma nitie foundation mar senior school kama ji onego beni timi gimiluongo ni selection mar pathways to koko nitie kanyo. Yujigin kuro kanyo autonomy no mano is the thing makuro wacho sani. Ang'eni in jatelo samoro nitie